Machiegni nyakwa Ramogi weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani nyinga Milton Ochieng Awuor. Achije aboro moting'o jotich wath ma Mombasa Kenya Ports Authority ochwal doho ma Mombasa kama odonjnegi koda keth mar mibadhi mar omenda maromo Sh62 million. Achijego nochwal e nyim jang'ad bura Alex Idhuku. Kara kamano gikwedo ketho duto 10 mikoni ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar Ang'wen higa 2014 kod tarik 6 dwe mar Apar higa 2015. Achijego e bwo okil margi Jared Magolo okwayo doho mondo wegi gi rambun ma ok ohewo Sh50 ka gilero ni gin jogo mong'ere kendo onge kuma ginyalo ringo gidhiye. Kaluwore gi kwan keth ma ng'ato ka ng'ato ne ni godo, doho nong'ado ni 4 kuomgi owe gi rambun mar $2 million kata omenda chieng' maromo Sh500,000 ka achije mamoko modong' to weyo thuolo kod rambun mar $2 million kata omenda chieng' Sh100,000. Burano dhi bedo tarik 7 dwe mar 2 higani. At the Kenya Port Authority within Mombasa County in the Republic of Kenya, being a senior clerical officer, Kenya Port Authority, and an agent of Chemiso East Africa, respectively, with intent to defraud, jointly obtained from the Kenya Port Authority an award for the tender number KPA/36/2014-2015/CE valued at Kenya shillings 62,732,772 by falsely pretending to operate a business entity fraudulently registered under your access to government procurement opportunities in brackets AGPO, a fact you knew or being believed to be false. Is it true or not true, Robert? Is it true or not true, Id Arube? Johala kod jodak ma Kado Iseme sub-county ywagore ewi arita moserochore alworano gino magikoni duoko chien ohandgi nikech chuno ni nyaka gilor uso chon ma ok odeko ne sa 12 mar odhiambo nikech mudho kaluwore kod kethruok mar taya manolosi gi gavana machon Jack Ranguma. Giyango ni maundu makanyo onyonore kendo mine imayo mwandugi, dukni bende ituro ka pike bende ikwalo, to onge gima sirkal osetimo ka gikoni sani en higa achiel ka gisebedo ka gichwalo kwayo e yor andike mondo mi okonygi kod loso tayano, to chal ka gima kwayo gi gore e lwanda. Gibono mar weyo solo osuru chakre tarik 1 dwe manyien poni sirkal ok owinjo ywakgi. Waluor nikech insecurity matimore. Iyudo ka diera kimayo ji pikipiki madukni ituro kendi mayo ji. Kata mana chairman mo awuoyo ka. Last year no tongi beti ma en mana kuom hau ma Nyasaye. Emomiyo timre nade, emomiyo podongi ma no chadhe kabisa kendo lawe mana kogole e akado ka inigo. Omiyo wakwayo serikali mare Balawanga owe kumuko udi Kisumo, omuko udi obi ong'iye insecurity maka gilos nwata nikech en wach mosedhi. Pikipiki kwalore zaidi akado kae. Ta pikipiki mikwalogi ikwalo nikech kampuni mar mogo momiwa loan gi watu emabiro to kichiegni tieko chulo pikipiki to pikipiki lal. Kichiegni chulo pikipiki to lal. Nitie ndalo moko man gibiro kwa kano pikipiki e ot. To wachulo pikipiki. To ginyiso ni gidwa neno pikipiki. To udwa neno na twachul ni nyagine. Ongo mi pikipiki nok ring. Shida en ni pikipiki ok ringi kose ini chule ikane. Tiyudo sami chule no in ngama dhi nam tikano pikipiki ot ok ne tiende riembo ina ni chul gi achula kitieko to ichak riembo pikipiki ni mayot. Koro waneno ni serikal mondo olwane wach jok ma holo apiko gi. Gipare ni akado bende en chiro manigi ji kendo chulo suru kendo manigi ohelni mopogore opogore kendo mosuche donjo mang'eny kabisa ne county government nikech en tie nam. Mane kwayo maduong' ma nyalo chiwo ni wasegoe koko to kwang'e gimomiyo serikal winjo to ling'aling'a. Kaunti ma Siaya wacho ni koro gibiro tiyo machiegni kod piny owacho ma Amerika e bero pur mar pamba. Gavana ma Siaya James Orengo owacho magi e romo mane obedo godo gi jambetre mar Amerika e pacho ka Meg Whitman e apise log tich e kaunti no. Chenro no mar bero pur mar pamba Orengo no medo ni biro miyo jopur yudo nweng'o mabup.
Whitman ne olimo Siaya kama bende limbe mare otere e kar thieth ma matibabu mantiere Ukwala e sub-county ma Ugenya. The support to give to the partners we have as do you understand better? I do understand. We express our appreciation of what the American government is doing for us, particularly in the health sector. We have several programs and projects in the health sector dealing with HIV prevention, TB, cancer, and malaria. And over the years, we had this partnership going many years. We have also talked about where the American government can help us improve agricultural sector, value addition, and we identified key crops like cotton, where we can share ideas about new technologies in the agricultural sector. We care a lot about what happens here. We're excited about the opening of the operating theater at the hospital that we're going to soon. And it's always great for me to be out in the counties. I like to say the truth is outside of headquarters. And so I try to get out as much as I can, and it's a great privilege to be here with you this morning. Jopuonjre maromo 25 oyangi ni nobare mako timo penj ma klas 8 KCPE maiga mokalo e skunde mag primar mopogore e sub-county ma Homa Bay. Director ma ochung'ne chenro ma somo e sub-county no, Ziada Osano, oyango ni nyaka sani oseyudo kwan jopuonjre maromo 25 manobare mako timo penj mar KCPE e alworano kaluwore gi midhiero mopogore. Osano koni kaluwore kod chik mane ogol gi bad migawo ma somo e pachoka e neno ni jopuonjre ma kamago donje klas 9 gisechako chenro mar rwako jopuonjrego e skunde mag secondary mopogore opogore mondo mi gidhi nyime e chenro mag somo. Osano koni kuom jopuonjre 25, adek kuomgi giserwako e klas 9 e skunde secondary mopogore. Achiel to nobedo gi domestic issues. Madala ne nitiere koko, maka ne odong' ndalo moko matin titimo penj to noringo mowuok dala. List man go ma nyithindo manoko timo penj oromo nyithindo 25. Koro nyo warito direction, jatend somo maduong' nyicho wacho ni nyithindo manoko timo penj go nyalo bedo gi opportunity mondo donje form 1. Ka gichope form 3, gibiro timo penj miluongo ni qualifying test, ma is equivalent to KCPE. Koro qualifying test ni ema bro miyo gi opportunity mondo gisweke klas 12 mondo gitim penj mar form 4. Moko kuom jodolo oseodeko machwalo omenda mag siro somo mag basari magikoni osemono thoth jopuonjre maonge nyalo riwore gi skunde. Jodologo mane olose romo manokelo kanyakla jodolo mag din mopogore e pachoka e kaunti ma Isiolo okoni piny owacho winjo luw chenro mag sir mag omenda mag somo mondo mi jopuonjre duto chopie sikunde. Poni ma ok otimore e wang' sa, giywak ni nyithindgi nyalo donjo e timbe mag njore e kaunti no. Challenge inakuwa saizi ni mzazi, kuna watoto wengi bado hatujaweza kufikisha ile transition ya 100% transition. That means from primary school to secondary school to university or tertiary institution. Kama hatutaweza kuconsolidate hizi fund za basari, mzazi aweze kujua ni basari gani inapatikana kwa wakati huu, ili waweze kujipanga na kuweza kujua mtoto ataenda shule wakati gani. Kwa hivyo zile shirika ambazo tumeweza kutaja, county government, CDF, affirmative fund, tafadhali waweze kusaidia wazazi kwa saizi, wazazi wako confused. Hatuwezi kukosa kusema ya kwamba wanafunzi wengi wetu hawakuingia katika kidato cha kwanza kwa sababu ya hali ya umaskini na kukosa pesa. Na hili jambo sugu ambalo ni la CDF ambao haijatoka, wazazi wengi hawakusaidika. Tunaomba mbunge wetu na pia idara zile ambazo zinahusika za county ambazo zinaweza saidia watu wetu kupata pesa
ili school fees ipatikane ya watoto wetu. Tunaomba ya kwamba ziweze kuangalia watoto wetu. Kaunti ma Kisumu oriwo rekod kambi ma Safaricom machoko osuru e yo manyasani. Chenro ni igeno ni biro keto johala kod jodak ma Kisumu e lwasi makare mar chulo osuru. Kane gitwa kod Ramogi TV, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o oyango ni sani gidino rode ne weche mag mibadhi kod kuo mag omenda, wach mano oser gi jotelo mar ohala e kambi ma Safaricom Cynthia Kropak. Kaluwore kod nonro mosebed ka igolo kod apisi ma janon buge omenda mag piny owacho, rode makelo lal mag omenda e kinde choko osuru ma counties gin moko kuom gigo mamayo counties omenda kendo tamo gi chopo ageta margi e choko osuru. Governor can also see. You have to wait, Your Excellency. This is bringing a Kenyan-made, locally made solution that is helping counties address a challenging issue in collecting unstructured revenues. This system is state-of-the-art because it provides data on a real-time basis, because now there is access to information, allowing the county to provide services fairly and equitably to all citizens very conveniently. Wabiro ka giteko ulo ji mang'eny kawuono mokelnwa gi Safaricom mondo wanyis jo Kisumu County ni sani wasedionga okang' moro mamalo kuom choko pesa mondo pesa kik kwal, mondo odonji aguch mar county ma Kisumu, wakonyego kwagero county ma Kisumu. Gini osenyisowa jowagi watere fil ni choko pesa, koduogo ka giduogo to giduogo sing moko matin to wang'e ni choko mang'eny moingo kanyo. Sani wan gi turbim ma kata ka noteri ni di Kibuye ni di choko pesa to wang'i to wayudo ni madho kong'o airport kucha wagoli e tich mara moja, ama sivyo? Piny owacho okoni tije mane pod odong' e sirikal mamalo ibiro chwal duto ne loch gwenge e giko madwe ni kaka chopo kare chenro mag loch gwenge. E bura mano kelo kanyakla jotend migepe kod riwruoge mag saga motelne kod Simon Chelugui e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Ne gitielo ni ma biro kaluwore kod omenda masiro chenro go eko, ka jotelo no ero koro koni riwruoge mag saga mabiro yudo mijing'o mar neno ni gibiro kata gibero lwasi mag chopo kare lai mag sirikal. Where the functions have been transferred progressively, and also the resources through the CRE, the Commission on Revenue Allocation. I've been charged with that role to align roles, functions, and resources. So I think, as far as I'm concerned, all of them are work in progress, and we are doing very well. I shared his views, his perspectives on what needs to happen in the transfer of functions in that particular sector with the group. His views, I can say with a lot of joy, were generally consistent with what the technical officers from both levels of government have agreed needs to happen. That this transfer is driven by the Constitution, and that number two, on the other hand, the implementation of the entire transfer is a process so that we cannot disrupt service delivery. Machiegni e weche mag tuke misironwa gi Shabiki Foundation, kamati mar Cameroon odonje raund mar timbe 16 mabe tuke mag AFCON bang' logo